Nyakora magajuang ripod no nyogol kod kan mar Infotrack ma bende mulo thuo kweche mopogore opogore. Achiel kuomgi en lemo mar Gavanas ma bende nyodiro Gavanas ma Kaluo ma bende osetiyo maber kaluwore kod paro mag jopiny. Nyogigolo ripod bende manyiso kaka women reps kod senators kaachiel kod MCAs mogik manyoro nyogigolo en mag jood bura ni gisetiyo nade mag Gavanas nikech gin thothgi ma bende gimulo pesa mag kore lach ahinya mar konyo jopiny e kor gwenge mopogore opogore. Kaunti mama be miwacho ni gavana mare e gwenge ma Kaluo nyotiyo maber mokalo ka kaunti ma Siaya ne ok oneno e listi mag kauntis ma bende beyo 25 wach ma bende kelo penj mathoth malo duoko. E lipod no jokanyo mag Infotrack wacho ni ne gitime rumb dwe mar 7 gi dwe mar 9 mangima higani ka jo Kenya maromo 58,000 gidire kanyo ne okawo pachgi ka gitiyo gi lony manyien manyasani ka gin jogo kura ma oluomo joma mine, joma tindo, jodongo kaachiel kod chuo ma bende omiyo gi picha hie ni ma kaka jopiny paro kuom jotelo mane giyiero higa mokalo chien. Ma en wach mosebedo ka chien ndi. Kendo nyocha penjo achiel kuom jotim nono ni to uthuo jotelo gi jopiny nang'o? Ni oyo ni ok en wan jopiny giwegi ma wacho kama. Emomiyo nyaka waler VOJ ni magi mana pach jopiny. Ok ni koro Infotrack nigi measures ma solid. Nikech japiny bende pache luwore gi kaka ochal. Uyieng' nade. Umiye nang'o. To jatelo ni odwaro nyicho dhi manyo jab basari to kone ni oyo basari sani ok inya yudo. To koro ka jo survey gi omanye to jatelo no rach. Wan pok waneno kata nitie. So mokwongo nyaka wayiere ni magi mana pach jopiny. Gin gigo ma jopiny penjo. To japiny nyalo penj gimoro kawuono to wacha achiel to kiny ne bendo timo ang'o oloko pache. Kaluwore gi kakodak, kaluwore gi kuma entie, kaluwore gi influences manitie. Osiepna moro nyicho penja ni to king'iyo weche mag Senate kaka nogolo ranking tiwacho ni Okia Mutata tie matek mohingo Edwin Sifuna to gi Moses Kajwang'. To nikech king'iyo e public ka ting'eno Mutata kibiwinja ahinya. E gik matimore e kuot siasa ang'o okibiwinja ahinya. Tibro winjo Sifuna mang'eny nikech en secretary general mar ODM. Tibro winjo Moses Kajwang' nikech en chairperson mar County Public Investments Committee e od bura. To gimomiyo iwacho no Mutata tiyo kana penjo jo survey gi to gikoni kane gidhi Busia. To gipenjo jomodak Busia. To jomodak Busia wacho negi no Mutata ni kodgi. Nitie gik mang'eny ma county temo timo tiwinje duonde. Nitie gik mang'eny matimore Busia kanyo ma kata gin besa moro gin jopiny ok gimorgo ma giwinjo ka seneta gitimo ang'o, seneta gilose. To kidhi Homa Bay tiyudo ka jo Homa Bay mang'eny bro koni ni wan seneta no ayiero to kwa winje. Wanene mne TV, wawinje mna e Senate kuro, wawinje mna Nairobi. Koro ing'eni ja Busia chaka no osewacho ni gino Mutata giwinjo to gineno gik matimo to nikech senator ma Homa Bay to gi governor Homa Bay tiyo maber iyudo ka koko mang'eny ongie. Koro japiny moro winjo ni samoro senator ni ok tim ang'o, ok tinwa, ok winje. Emomiyo awacho ni gini en pach japiny. Mar ariyo kanyo wuok ma Siaya to nitiere kaka ng'eny ji mawuok Siaya no wacho ni jogi ok tim gini e yo maler. Nikech wan Siaya kae waneno ka gavana tiyo. Nitiere gik ma gavana osetimo mwaneno mwawinjo. Magi pingo magi kidhore kabisa. To kanyo wuok mar MPs. Tachiel kuom jok mane kidho the same Infotrack. Mane wacho ni onge gini ogitimo gini kwa believe. To koro ene mokwongo kero nikete mjumbe mamare. Mohero mopuoyo nyo neno kamoro. Koro kendo chako lokoro timang'owa opuo gini muwacho ni wantu mjumbe watiyo no gini koro bera ng'ang'. Nyisi ni gini oken gino ma ng'ato nyalo wacho ni ma kaka en. En gino mana mapimo pach japiny. Koro ido kan samoro ano kadwar gavana no kagone kura koni gavana rach. To MP managone kura maheru ta koni tiyo. Koro mar gavana cha to go wuok
to jo gavana pingo wacho nang'o ni gini rach. To kowuok mar MP to nikech en MP mamara to kogole kanyo takoni gini rach. Gini dako keto MP na tiyo ochiwo basari to timang'o. Koro ma ena pach jo piny. Infotrago ko wacho ni magie governors matiyo. Magie governors makoro isewa kucho wacho ni chama par maonge kiawa. Bwana moro mosiep ni wacho ni nyamo 10 maonge penjo. Koro ing'eni ok en gino ni to Infotrack koro wacho ni jok mabeyogi dhi nuore ni jok mabeyogi ne gipenja jopiny pachgi to jopiny omiyogi. Koro moro nyalo bedo ni Infotrack rach nikech gavana ni ok giketo to moro kendo keto ni maber nikech ukeni county assembly ni tiye maber nikech MCAs go no gin jogi. Erokamano. Lipod achiel logono Jay Bonyo kapok amiyo gavana thuolo. Wacho ni governors ma nie tam margi mar ariyo ni chal gi moko giketo maino gi tich ahinya. Dibed ni biro chuno ni koro nyakwa non katiba mane wapuodho 2010 ni ahinya. Ing'eni mano bedo nikech mana kaka wacho en pach japiny. En pach japiny. Ng'eni gimoro nitie ga ni ng'ato kosenuore to ng'eni koro onge kumodoke to koro en an office otholo kuoro koti. Samoro gavana tiyo malich but japiny kone nikech ng'ani en onge gimodwaro mbele kucha koro en pach japiny. Moko tiyo matek malich, moko bende adiera onge gimatimo gina kan. But moko to timang'o tiyo maber kendo tich magitiyone. En mani kang'o penj japiny to koro gavana Fred nie tam ne mar ariyo. To koni onge gimatimo sani oloso mna pesa ne nikech odhi retire. Katibu chiko twe. Samoro Fred tiyo. Koro en pach jopiny. Nitie gavana moro na winje no penjo jago kura ni idwa na bia ado e dala ukor king'ena tiyo koso. Gima JB okwache ni tiyo tatiyo. Gavana matiyo. Tiyo tatiyo. Ing'eni penjo ni mapa ni JB dhi lero nwago gima notimore sia. Amioro gimoro da pimo. My opportunity mawe ni kawuono to. Awe ni kawuono to kizungu wacho ni ogolo the cat out of the bucket. Podi. Podi abro wacho. Koro hapa ni mana kaka JB osewache. Gigi gin opinion, gin paro mag ji. Kawuono kaka wanene ka. Kipenjo ji kata ji wacho ni dwa kao opinion pol mori penjo jopiny. Jopiny moko biro koni ni mago jo Azimio. Moko biro koni mago jo UDA. Kaka moro ka paro no se orote ka. Ma wacho ni nitire kaka paro moro nokochopo ne maber koro wacho ni mano ja UDA. Mano ja UDA. Wanyono tiende. Wanyono tiende ka moro ka. Kawuono ginyalo wacho ni mago jo UDA, joma manyien ginyalo wacho ni mago jo Azimio, ginyalo wacho. Koro mago gino opinion. Gi paro. Mak mana ni Victor, adiri mantiere momiyo adwar ni mondo achiw puoch gi pak ne gavana Wanga. Yes. Kata ka ne lipod ni pod ok obiro. To ntiere be gima wachore e dhok. Gik mosebet ka wachore e dhok ni adier ntiere lokruok Homa Bay County. Maji neno. Makata ji wacho ni mama tiyo. Mama no kwane mwawacho ka. To be ji mang'eny kipenjo to kagi compare mama, gi compare na Governor Gladys Wanga ga wete, to mama tiyo. Inyalo paro e koriga ne kane wan kai di captain. Charles Odhiambo. Ntiere penjo mane wapenje kai to kata kaka noduoko gi, kata mana choko mar omenda mar county. Gin gik mineno. Mae momiyo wawacho ga kineno kowuotho katudo. Kineno kowuotho katudo to en atudo. King'iyo kit wuoth gavana Wanga, tineno ka samoro kata ka lipodi ne pod ok obiro to dwayo loyo magi. Koro ntiere moko ma kata kiwinjo ni mbele tinyalo penjori diriyo, nto be ok ochal gi gino. Nikech ng'ato kata jatelo ok nyal wuoka from nowhere tinno ko bi okete malo kacha. Ntiere ng'at ma kane kata lipod ni oketo malo to nyaka ipenjiri en dire to dakwane e gik motimo. To ntiere ng'ato bende minyalo kwana ariyo adek mosetimo makata jopiny giwegi bende neno gimotimo. Koro aparo ni kuom maber mowinjore puoch gi pak kaka Governor Gladys Wanga to wamiyo gi puoch gi pak. Masa moro bende ne opinion ne modok korgi gin bende ging'eyo. Mano kaka nwawacho kae
ni kata ng'ama ok tiyo ng'eyo koko tiyo ochalo wuodh polo Victor makidhiye ting'e ni dhi makata ji wacho ni JB to kwanene gi kite gi timbe ge to chalo ng'ama owar ahinya kendo en ng'ama okuo lakini gi e chunye owuon to ng'eyo ni ok odhi koro idwa wacho no kali kusoma ni chiwo gi ler kanyo achiwa koro ochalo opinion modhi openj pastor ni to in kineno ng'ane to ng'ane taneno ka wuodhe ber ochalo kama to kichak ipenjo ng'ama chielo samoro nikech gavana nonyono tiende kata mbunge nonyono tiende kata ne ok ochopo seche mane odware koro magi gin opinion lakini king'iyo ng'ato kata kaka Ndindi Nyoro kuom wajumbe tiwinjo ka beti wuoyo kuome ahinya nitiere ng'at ma beti wuoyo kuome ahinya ma kata kodhi opim gi kido miwacho kuome no tineno kopogore koro aparo ni king'iyo kata mana senators gi Okiya Mtata ne ng'at mane jatich kata ka pod ok obedo senator civil society ka nitie gik mang'eny motimie makata kodhi to podo ineno ko chalo gigi it's not a surprise yani ok en gima kawo jopiny gi buok opinion poll gi kakitimo gini gin gik mitimo marandom koro inyalo kawo ichalo ng'amo kawo kidi to bayo eliel kama ji nitiere ikia ng'ama kidi dhi goyo koro ng'ama kidi ni awe maber ka kidi ogo ji 2-3 mawacho ni ogweno ber to koro onindo kodi mak mana ni nyaki bedie ni kidi ni ok nyal goyi diriyo didek mochako go mana jok mawachi maber gi kende imbende nyaka bedi nitiere gimoro mitimo mami wachi maber koro penjruok maduong' ni to jok ma samoro kidi ni ok olwar kuom gigi gin be nyaka gi ywa socks gi malo nyaka gi ywa socks gi malo nikech kiwuoyo kuom county wa Makalusa mori wuoyo kuom Siaya kati wuoyo kuom Migori kuonde miwacho ni ne okonyono 25 gi to king'iyo gi tipenjori ni be gichalo gi gino miwacho no ywa ipgi be gichalo gi ipno to samoro king'iyo tido ka gidwa chalo gi ipna adier koro ido ka jopiny chalo gima okoria chalo gichal gi gino koro ipenji to bende ichal gi gimi wacho kuomini en rapim maber ne governors gi jotelo ma jopiny oyiero mondo migi los godo kuonde ma jopiny neno ni ok gidhiye maber mana diera nikech ing'e ni ochalo duoko mar penj mar kat ing'e ni sama utimo kat kata utimo mok to samoro yudo ka in weche mag figi ne thagi kani puonjo no kine klas maber to koro sama duoko no osewuok kik ikawa ni koro mane kaka in penjire na ng'ongo ma ditim mondo diber nikech mane kaka wacho ma pach jopiny ting'e ni ng'ama oyiere ofis jopiny moyieri itiyo na jopiny penjiri en ang'o miyo jopiny ok wacha maber penjiri en ang'o miyo jopiny ok feel no katinegi nikech kinyalo bet ming'e nikech ang'e ni infotrack to gi jo survey mamoko gi gimiyo ga ji details kikwayogi to gimiyi mondo ging'e ni county nini kata constituency nini ne waloso gi ji 100 to mae gima ji 100 na wacho bedie piny mondo igoye kwano tikone ang'o miyo giwacho ni weche mag pur pok atimie maber to nachiwo fertilizer to nachiwo kodhi to nakelo tingni mondo pur penjie ni to ang'o miyo jopiny timo ang'o penjo kamano tich maber ka in office gik ka survey gidwani bende timo gi kendi min gi wang'i to in gi iti e kor jopiny ming'e gima jopiny wacho ng'e gima jopiny dwaro teki align monde kitine gi maber ok ni in japiny wacho ni wan to dalawa ka koro tinde wadwa mana no kunyinwa bohol to indo kibukre ni wacho ni jo North Sakwa body village kuma ni onge pi tidhi kunyonwa yawo to wan ok wadwa pi mochuodho mochido wane wadwa pi maler mwanyalo modho so bedie gi iti to gi wang'ie kor jopiny kendo JB bende gimachielo dakika achiel kendo nikech sang ber bende nyiso governors ka gi jotelo gi wajumbe gi ni gik ma gitimo onego bed ni gi communicate ma jopiny ng'eyo gik ma gitimo emako communication ido ka ntiere governors ma be tiya ndi wajumbe ma tiya mak man ni gik ma gitimo gi giwegi gine ma ging'eyo taparo ni achiel kuom gimo konyo governor Gladys Wanga to kinde duto watiyo kode kaka ranyisi maber kata wan king'iyo tibiro neno gino ko bira any communication team mare odwa timie maber ahinya kuom nyiso gik ma gitimo nikech ka jopiny nigi ng'eyo gik mitimo
ka jopiny nigi information achiel kuom gik mani wach ni nohinyo Uhuru ahinya en ni notimo gik mang'eny to jopiny ne kia ne jo central mang'eny ok ong'e gik motimo to gigi to timo ma samoro kipimo kata gik motimo gi ma William osetimo tibiro ka meke ka pod ng'eny mak mana ni information ni jopiny ongego ma eni ewi governors gi jotelo gi mondo mione to bende samoro temptation bende nitie nikech wanye Kenya nitie jok ma samoro koneno ko yua ip kama to nyalo biro dhi manyo ja opinion odi manyo japuonj mane nono penj odi manyo japuonj mane nono penj japuonj timo ni koda nade erokamano jomadongo weche thoth kaka pile otimo